Kopogore gi manya koro mgajwanga Jatend piny William Ruto owachoni wuok tich oketo koke e chik mar gero udi ma nengogi yot, tok twak kod doho, kata mana tok twak kendo keto winjruok gi doho. Koloso e kinde manolimo gwenge ma Bomet, Jatend piny bende onyiso jopiny mondo ne ni ondikore ne chenro mar thieth manyien mano mar SHIF. Mimi naenda kuweka sahihi sheria mpya ambayo tumekubaliana na mahakama ya mambo ya housing. Kwa sababu we want to make sure that we do that which is going to change our country. Housing is going to give us jobs for our young people. It's going to give us decent living conditions for our people of Kenya. It's going to assist us in making sure that we have land for food production. And it is also going to make sure that we grow our manufacturing sector, because many areas will contribute to housing. Kopogore gi mano, hatiri nyaka